Jatend migao ma weche tuke Salim Mvurya ne olimo kaunti ma Isiolo ndalo ariyo bang' rawere magwenge go bago ng'anyo ka giywago rem bedo kod pewe moromo kendo makare. Mvurya kinde mano oyanga ka tiegruok ma weche tuke ka Sports Academy kaunti no ne osingo ni paw tuke ma Isiolo biro chak los manyien kendo ni ka orumo to biro ting'o ji 10,000. Ne otenegi jotelo moting'o jagoro mongire migao no Elijah Mwangi, seneta ma Isiolo Fatuma Dulo kod jotelo mamoko kama ne gikwayo tend counties mondo tim makare gi omenda moketnegi ne gedo mar pewe kendo golo siem ne joma omiyo rak mondo mi otiek tijegi e wang' sa. Lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo ndani ya wiki mbili, huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi constructions za stadium na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanya kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Nairobi City Thunder oneno matek lig mar mpich okapu e pinje mabal bang' wuok maonge loch.